Wachini kendo nyakorom gajwang'ero kamano kumedo kete mana kera mogi TV wadhi mbele gi miweche manyien. Johala chich jamni manyamonye sub-county Mabondo e county ma Siaya omiyo sirikand county ma Siaya ndalo 7 mondo mi ober chirono makao kamano to gidhi ng'anyo ne chulo osuru. Johala go wacho ni kata obedo ne gin bende gichulo osuru to piny owacho ma Siaya osejwang'o chiro manyamonye mamiyo ok ginyal timo ohala e yo makare. George Bati miyo waler. Kata obedo ni kaunti ma Siaya ong'ere kod pith mar rech kaluwore ni en achiel kuom kauntis mogomba kod Nam Lolwe, jopith jamni bende gin achiel kuom kweth machwalo lwetgi e dongo kaunti ma Siaya. Mano emomiyo humb chich jamni manyamonye e sub-kaunti Mabondo osebedo kalak kendo medo ywayo johala mopogore opogore koting'o mawuok e chula Mageta kod Oyamo mayudore e kauntino, ka johand dhok goyo nengo gi nyadhi mar mnada. Kata obedo ni chiro ni osekelo nyadhi ne jopith kendo miyo nyaka joma mine mane ok go ohand dhok koro donjo ohand jamni, gikone chal mar chiro no kuodo wich. Wase oro kwayo several times ni MCA ma area mae second term mare to sebedo komiwa fake promises. Uneno ka wane bath ndara pogo chiro ni gi chich lewni gi kuma ji use akia ng'ang'ogo opogore. Wakwayo county government ma Siaya mondo konywa gi siro kaka ne gichikowa. Nyocha gigolowa ka kimuko ka oterwa e bath ndara, oterwa e puoth ng'ato, watero jambwa kuro, oriembwa kuro. Johala e chiro no okoni piny owacho mar kaunti ma Siaya ok dew gi kata obedo ni gin bende gichulo osuru kaka gwenge mamoko, ka gidwaro ni mondo keto kenge mar rito alwora mar chiro no. Mokwongo cho onge, koro onge kaka wanyalo chiemo to kuma wakonyre to kwayudi. Mano momiyo pod wan ka nyaka dakikani. Koro awakwayo county government wabende wasolo osuru mana kaka jomoko. Koro ging'iye kaka jochiro manyamonye kuminyalo ketie maber makoro waluongo ni machichwa makoro kunwachako wae nyaka chieng'. Ginyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo ne ni chiro no oger makao kamano to sirikal ma Siaya kik poni ting'o tiende ni choko osuru kuom johala mawuok e chiro manyamonye. Ne giterowa kama puodho ok en mar sirikal, en mar ng'ato individual. Kane wadhi kono noriembwa. Omiyo higa ni wachomo kama kamoro kata mana receipts ma county government okan wang'adi. Omiyo wakwayo gimuolo kendo magimuolo ahinya ni gimiwa kama long'o mwanyalo loki ohala kaka jodhok. Kakoro wich bar ma piny owacho ma counties nigo en jiwo choko mar osuru mondo gichop dwaro mar bajet margi. Biro chuno kaunti ma Siaya mondo kas chenro mane ni ok giwito osuru mawuok e chiro nyamonye. George Bati, Ramogi TV.